Machiegni ahinya janeno mar LTN kamoro amora ma intiere sama chalo kama endi. Ma endi en chenro mari mar duond luo. Kakoro bende ma endi en kama joluo biro wache wechegi ma gipimo godo kaka piny nitiere. Giloso go mago eko ma gin yoregi. Bende gipudho kaka jokanyanam ka endi. Kakoro ka endi en kar puonjruok. Antiere ka endi kod wendo ma bende ok en ng'ama wendo ahinya kuom seche gieki. En ng'ama osebedo kaka osani koro ong'eyo kendo konyowa e yore go eko mag ng'eyo chenro mago eko mag yiende nyaluo. To gi tuoche be mopogore opogore. To kaka bende onego bed ni samoro ji bet kendo dak ka ji nitiere manendo e oganda. Ma chiegni ahinya jatelo kuom thuolo ni endi. Nyalo mana paro negi nyingi. Paro ne ji ok rach kata mwacho ni par negi uru kata ging'eyo. Mano kamano par negi uru kata ging'eyo. An iluonga ni Daktari Zedekia Owino Wuod Kamgundho mar Ajwang' Herbal Clinic Dandora Phase 4. An ing'eni an okeu ngodhe, okeu joma tek, okeu gi Odinga. Kamano. Erokamano daktari. Koro kawuono ni endi kaka waloso ka endi higa mokadho in loronwa chenro ni endi e higa manokadho ka nwatimo manendo mogik mane en mar Christmas. Kamano. To ne waloso neno ka ji ne nitie gi penjo mang'eny ahinya mane owuok kanyo endo. Simbe be nogoni mang'eny. Kaluwore kod chenro mane wantiere godo no endo. Ayudo simbe mang'eny. Koro kuom kono idwaro mondo koro waomegi kanyo nikech kawuono to ang' nachako apar negi. Nitie tuo moro miluongo ni koyo, pneumonia. Pneumonia ni ng'eni en silence killer. En ok difweny, obiro abira mos, chieng' monegi to ok ing'e. Othung'i athung'a dichiel tisetho. Odi adiya kori dichiel. Koro nitie sign moko ma koro nyaka pim ne jo dalawa, ma ka sama gisewinjo sign go, to ochako chon lodhi ajuoga, odhi osiptal. Koro kawuono ber mondo gikolosi tuo endo mar pneumonia kaka inyalo konye. Idwa lose kaka ithiedhe kose kaka igeng'e. Adwa lose. Nikech geng'e to en bedo gi liet. Geng'e nyaka lose to gi kaka ithiedhe. Bende. Koro chutho itimo nang'o chakre nang'o mar mondo mi koro chop. En mondo mi ifweny kata mondo mi ibi ifweny. En inyalo yudo kata ka mokwongo diang' achak gi kaka inyalo fwenye. En mokwongo nyaka iritri mokwongo. Geng'e ma diang' achago mokwongo geng'e. Geng'o yot moloyo samoro. Geng'e mokwongo wan wawegi nyaka ine ni kata sama in e mitoka, kiidho mitoka, drisni mar mitoka nitie sama onego olorgie. Ka koro mitoka dhi matek ma koro yamo biro mang'eny. Iyudo ka mama moro nigi nyathi ka to dirisa to yawo. Ing'eni ka ang' ogi kata ka noa wendo dhi Kisumu. Kogi Kisumu to donjo ne wuon. Kech koyo cha. Othung'o nyathi cha. Koro miyo ni sami seidho mitoka, nitie size ma koyo kapok ochakore, sama mitoka pok ochako ng'wech. Unyalo yawo drisni nikech loya be idwa ni thuolo bende yamo, fresh air be idwa ni yudoga e mitoka. To bang'e ka koro osechakore ma koro ng'wech tek. Koro nyaka drisni tim nade? Nyaka drisni lor nikech koyo. We kata nyathi kata mana ng'ama ng'ongo. Koyo no kogoyi kamano. Kia kata Nairobi ka nyaka ang' idonj dala. Nyaka iyud ni pneumonia osechakore. Ka ting'eno chakore mos seche moko bok difweny sana. Obiro bira mos. To kosebiro to biro ma koro iwinjo mana ka gimoro chuo onding'i ka. Kata bathi koni gi koni ka chuore mana kama. Dho chunyi chuore mana kama sama dho chunyi lita. To ok ifwenyo ni tang'o mo dhi kodi mbele. E kori kanyo. Kata mana ganga ni ka. Kone gi kone. Lita lenye mitwenyori nyowuoyo miwoni in gi malaria. Dendi be sama iwinjo mana kojony. Mondo mi ipoge gi malaria be tek malich. Koro to sama odonjo ting'eno donjo mayom ok difweny. Ok ifweny. Koro emomiyo ka sama in e mtoka koyo no nyaka ugeng' ni to ere kaka diang' ageng' koyo ka an e mtoka. Mar ariyo. Pi. Nitie wan kata mana gi e ot ka. Kamineno wadake ni. Pi theko ga kamoro amora estate kuonde mwadake. Tiyudo ka seche moko ng'ato tuomo pi nyaka e ot. To pigi otuomo gi to keto gi e ot ka ok oumo kata achiel. Ka ang' giko otieno, ng'ich ma pigi gi kelo oromo miyo joma nie odni pneumonia. Un usiko ufuala ma udhi osiptal ufuala to ok changi. Ufuala to ok changi. Ng'ato ka ng'ato kore thung' samoro nang'o ma koro udwa chalo jo asma. To asma onge od. To ng'ato ka ng'ato fuala e odni. Pok ufwenyo ni pi muketo e odni ema hinyo. Moko um. Koro pi kata ka tabu mar pi nitie to nisechoko pi maber. Ka pi maber to pi mane ot ka
mora mora dwa ni time nade dwa ni iume maonge madong' nono kata achiel mondo mi wageng' koyo mar pneumonia. To chamo gik mang'eny kaka baraf gi gik machalo kamano. Gik mane baraf go bende nitie sida. Adwa mana taska mang'ich. Adwa mana taska mang'ich. Mang'ich no. Koro king'iye mapile pile nyalo miyo thagi. Kendo nyalo miyo miyi kata tuo mar alaji. Maka sama imadhe tiwinjo kaka ichako madhe ni tichako mana fuolo. Koro in gi ng'ich e dendi to ok inyal fwenyo. Koro gigo be nyaka wakete baraf to kata kosekete to inyalo gole time moro machon kapok ichako tiyo kode mondo yude liet matin koro kichak tiyo kode. Koro mage e gik matimore. To kata mana fan idong' neno kata kuonde kama wantie ni fan nitie time miwinjo mana liet ka koro sani wawinjo liet to yaw fan. Ng'ato dwa yaw fan chakre okinyi nyaka odhiambo ting'e ni en kanyo obeti abeta nyaki bi yud tuo mar pneumonia koyo nyaka maki nikech fan chaka gineno dhi otiyo no koche no oberi korka liet mondo mi kik itim ang'o kik iyud liet to korka tuo bende otimi nade bende omiyi koro en 50-50 koro in eming'eni to ere kaka dang' control adwa yawe seche machalo kama koro awinjo liet ahinya to mana matin kosegine tidog ilori alora kendo sama ang' winjo liet idog yawe idog ilori alora. Ng'ato kaka noseyawe ka to moko nigi muya mapek kabisa muche no kaka ineno koyo no kaka obiro miyi gang'o kaka obiro miyi go tuo mar koyo mi iyud pneumonia maler kabisa. Matini koro seche ma ji nyiewo fan ji tinde ohero gi e ot ineno ka oket fan e kona okudho yamo ok onego okete seche mang'eny. Ok onego ikete seche mang'eny seche matin fan to kata an go to nitie sama onego itiye kode kata nyithindi nyiso ni ti kode kama ok ni kosemore to more amora kama en kaka oyawe noyawore. Aya rwakruok nyaka wang'e ni to warwakore nade. Kirwakori kaka diere mang'ich koyo kata sani koyo pod ng'ich nyaka irwak sweta. Iyudo ka nitie kabila moro achiel e Kenya ka mong'eyo madiang' ok aluong nyinge lakini ong'eyo rito nyathi. Nyathi pneumonia ok make. Nyathi pneumonia ok make. Kiyudo ka umo nyathi mafundu to yawa moko nitie miparo negi yawa dak irwak ne nyathi sweta koro piny ogik odhi. To kata di en kama ng'ich to maja kaen kama ng'ich to mano through experience mar kama ng'ich no koro miyo kanyo gilowa adier kata gin kaka girwakore iyudo ka ng'ato orwakore ma koyo ok tim ang'o koyo ok chame. Japiko jothurwa japiko apenjou jodalawa iwuok e odi iwe jaket iwe sweta iwe ogudu ti igolo apiko opato be irwako adier kata kigori piny ipani dhi hinyori maromo nade to kata kiwe goruok piny kapok igori piny sama idwa kelo mok irwako sweta ok irwako jaket ok irwako koyo madwa donjo e kori mar apiko cha odwa hinyi mana maromo nade to wadwa iko jowa ji adi nikech apiko en tich. Tang'o mamoni mondo me iti king'e ni an e tich mondo mi irit ngimani. Gima duong' en rito ang'o? En rito ngima. Iyudo ka ng'ato riembo apiko gi sati nono ni en owinjo liet gi t-shirt kende ma dong' ikelo tho ni tineno. Koro ma bedo makosa kabisa. Jowa mang'eny ng'eno osetho kata mana ewi apiko ka nikech ang'o? Kech ng'ich. Jomatatu bende ma conductors e dhot. Iyudo ni ng'ato dwa Kisumo ok oloro dhot nyaka Migori. Ting'eno chung' e dhot. Yamo ni goye te. Iwinjo ka gisiko kata in e iye kanyo iwinjo kosiko nikech ang'o? Nikech otuo. Koyo cha osedonjo iki. To bende samoro pod ok owinje, samoro be osedhi e osiptal to en yien mimuonyo nikech haraka be en go pesa be pesa be we. Koro magi nyaka wang'i ngimawa ni to ngimawa chalo nade to wadhi nang'o to ere kaka diang' watim. Koyo en tuo ma tabu malich
emomiyo iluonge ni silence killer. En ing'e ni obiro bira mos, ok ing'e. En e dendi osemako adundo, osemako nyimbicho, osemako nyirogno. Iseneno pe kogudore. E kaka ogudore e del. Kaka ineno pe kochwe to ni pe ochwecha. E kaka en bo mako nyirokeni, to mako colons, to mako ogudore kanyo. Koro ling' aling'a. Samo be pok idhi osiptal mondo mi odhi opimi to yud ni to en tie koso nitie. Jo osiptal nitie osiptal kata ka gine to nitie yath michuoyi. Kosechuoyi injection to dhi yawe to gi tablets mimiyi. To daktari biro koni ni period ma kamae mibiro timigo nade? Mibiro thiedhi. Kata wan gi yath. Mimiyi amiya mimadho ma ichang kabisa. Koro dwaro mar nyaluo. Ma inyalo yudo konyruok kanyo endo ma kata kedhi osiptal to podi nyisi niya. Kata nyalo biro ka miyud konyruok. Miyud ka koro rumo kabisa. Ting'e gimamiyo kelo ma wan gi yedhe mayawe. To tinde bende wadwa loko system mar thieth. Manyachon. Wadoge uru giwa manyachon ka. Gimomiyo kela wacho kama. Koyo. Iyudo ka en katimiyo mana ng'ato isango yedhe tiketi agulu. Kiseketi agulu tichwako. To kisechwaki tiketo piny tikawo rindi to bede tiume gonget. Olonyre tiume gonget. Koro muya matine mawuok kato goye. Muya matine mawuok. Ng'ani chwer pi te. Ma gigi rum te. Ma pneumonia mane en gocha. Orumo makata di. To gino nyisa kaka itima. Kano ng'ene wakadhi wachigni dhi yue matin. Yes. To chon nano kata ka e gweng'e de no ka de ne sango yath giketo yath agulu machwake ai koyo ni fundo go ng'ato. Ifundo go ng'ato. Kamano. Ng'ato dwa jiro to dwa tuchi. Tuchi kabisa. Ifundi go ng'et to kendo nyithindo ko dwaro maka nyithindo yudo funde to en. Oringo. To mane wachni mane ni yo mar golo yamo. Yamo. I detoxify your body. Itieko tuoche mane ang'o? Mane de. Ing'e ni tuo duto bedo mane e remo ka to bedo mane e ich. To ere yo minyalo gol gigo. Ma emomiyo ineno ka tinde ng'ato ka ng'ato en gi sukari, en gi high blood pressure, arthritis. Nikech chiemo mwachamo rach, tigolo gi nang'o e dendi mondo mi igol chiemo gi e dendi. Chemicals mag chiemo igolo e dendi nang'o. Ma kende sida. Mane gima theko. Makata ja sukari inyalo fundore mana juma achiel kende to ja sukari koro kata odhi kata ka ni en 18 kata ka ni en edito yudo mana koduogo 5 points kata 6. Onge wach wadhi yue matin ka waduogo to wadhi mbele ka giwinjo tuo endo ma ikelo kod koyo kata mano ma jo ngere luongo ni pneumonia. En tuo ma thago ji mang'eny ahinya, nyithindo bende onego to kata nyithindo kende kata joma dongo ber mondo mi ng'e tuo ne bende itimo nang'o. Wantie ka endi kod Ajwang' Herbal Clinic ma be otelne koda ka Wuod Kamgundho. Abende koro miyo watiegruok ni ndio maber. Onyisi kaka onego bedo ing'iyo ngimani, ibedo ni gi liet seche mang'eny. Kik ibed mondo mi koro iketni koro ing'ang'o kori ni koro kori duong' koro yamo ok nyal timi gimoro ibro tho. Maweko gin gik masani koro wapuonjo ka endi. Wadhi yue kwaduogo to wadhi nyime kod wach ni endi. Koro lerono mang'eny kendo matut ewi weche mag tuo mar koyo. Erokamano kik idhi mabor. Machiegni kendo janeno mar LTN ka koro maendi Sameri orie kodwa maendi en chenro mar Don't Look kawuono antiere kod Ajwang' Herbal Clinic maendi en laktar Zedekiah Owino Wuod Kamgundho ma bende agwenge go mag awendo en jalony man gi gini mang'eny weche gi kim mag thieth e yo ma nyaluo. Kawuono ni endi oleronwa tuo endo ma ikelo kod koyo mar pneumonia. Jomoti luongo ni pneumonia. Pneumonia mane kaka onego iluonge. Kata kamano oleronwa osenyiso kaka onego ni bet mondo mi gik ma kamagi kik bedo kuom ji. To wach moro nitie kanyo endo ma iwacho. Fundo ni bende golo nyaka pneumonia. Kofundi ma koro ng'ane ofundi. Kendo mano faster mapiyo kabisa. Tiene ni fundo cha ne ni tuoche manogolo. Tuoche kaka ineno boche momoko
e del ng'ato. e dend ng'ato nikech wachamo mo, wachamo gimoro amora. Koro seche ma mo moko e dendi cha, ere kaka dhiang' giwuogi. Koro fundo ka ema nitimo ang'o, ema nitiekogi nikech kani fundori jumadi, yath be imadho juma achiel, e ngima kata nok inyalo idho gorofa tichako mana idho gorofa. Sani neno mbesewa gi aina kata mana un joma tindo ni mondo ng'ato mi idh gorofa, odwa gorofa mar 4 kendo odwa buore, odwaro lift mondo odhi go kuo. Dhano jony. Delo jon kamoro amora nyaka joma tindo. Koro ma duogo dhieri nono ni tang'o matimore. Koro miyo fundo ni en yiendwa mag nyaluoge. To yien gin dhuri adi misango mag yien nikech awinjo ni isango yien mang'eny. Isango yien mang'eny nikech chuoga nyaka bed kanyo, chol nyaka bed kanyo, pedo nyaka bed kanyo, nyaluet, kwach. Ok anyal kwano gi te. Koro kar michokogo emichoko ting'ado matindo tindo tindo tindo, kiseng'ado gi tiriwogi tiketogi agulu. Ichwake mana agulu. Ichwake mani agulu ok sufria. Sufria idhi muone nang'o nikech iseneno kaka itedo rabuon. Imuone kaka itedo rabuon chak imuono kama. Koro kosemuone kamanyo. Koro kosechiek ikuongo itede kucho manede kendo kucho. Mochiegi, mochak golo muya kaka rabuon. Kosechako golo muya kaka rabuon kacha, koro kiting'e kacha, ikele kama ibedeni, titene ka tikawo orindi tibede. Kisebede orindi, ikelo ngeti, tiumou. Kata di un nyithindo 4, kata di un ji 3, kata in ng'ato achiel tiumorigo. Ulonyoru duk bulingo nangai kaka ne in. Duk sirith. Sirith. Ok nang'o? Koro lewni chini yote. Lewni be iwe mana kocha. Kumidonjo en kama ok dware law. En kama ok dware law. Nikech lewni ok biro timo pilela. Pilelo. Koro koseket agulu ni ka, nosechwake kendo kujokete ka. Bang'e kore ka iumo, koseumo bas. Koro idwa elo gicha mos. Lak gima no umcha. San mano umgo gine. Koro elo mos kama to muya wuok. To sama muya wuok ni sino, to muya no kavau. To onge kuma wuoge nikech onge tika onyon piny manyaka piny ka odin te. Muya ni un mana kode. Ok nyalo tho. Muya madonjo ng'eny onge tika malich. Mana mawuok mar yadhni ema koro ok wuoge. Koro muya gi kako medo donjo ka, to umedo sweat. Umedo sweat. Sweat tim pi michalo mana ng'ama ni luokori aora. Ichwer ma piny ka en pi lilo magom na ba mamola mola. Ng'at cha be kamano. Koro kusetieko ma, to kendo kinyi. Yadhni bende kusetieko tikete kaja titone tuma. Imadhe. Udwa timo kama jumadi. Juma achiel. Tuo moro amora mani in go kata malere. Obed ang'o, kit tuo moro amora. Igolo te. Tok duole matin ineno sani onge kuma. Ing'eni del be wuoyo kata kuonde mineno timo yier giba wantie goge. Ing'eni giwuoyo nikech kuondego ema del yweyo go begin be. To ka kuondego duolo dino, gidhi yweyo gi kanye. Onge momiyo iyudo ki ng'ato nigi arthritis, ng'ato nigi sukari, ng'ato nigi high blood pressure. Koro chilo ka fundore afunda. Koro mae momiyo ni ineno ma konyo malich matamre gi nono. Ko ng'ato osefundore juma achiel to madho yath juma achiel, ng'ani ngima monyalo ringo ka nyaka town. To nyo ok onyal wuotho kata mana 1 kilometer kuwuotho. Jong'ato bende nyisa ni gino kano timne to koro ne en kitabu gi wechege mag karo kang'ango. Yes, to bang'e kamoro amora yawre e dendi, nyaka system mari kamoro amora yawre, in fresh kabisa. Magi ni waweyo, tinde wachiema, kwasechiemo to wadak, to wanindo. Osiptal irito ni biwinj gimoro, kidhi. Tikia ni gimini winjo ni, sami chako winje ni, osebede dendi kanyo maromo nade, kore kidwa dhi osiptal. Idhi yude ka ni en gima nonigo chagi ka, tiyudo ka koro en ka. Koro kata osiptal, bende tema geng'e. Emomiyo ineno kada tuo mar kansa. Iwinjo ka sirikal ywak pile ni, yaye, biuru upim gini chon kapok odhi mabor. Tiende dhi pime miyude kapok odhi mabor. Miyo gi tich mayot mar timi nade? Mar konyi. Koro mae momiyo gimoro amora dwa ni chako chon. Koro emomiyo pneumonia ni koyo ni.
Agulu manyachon nitieke kabisa. To kata mopogore gi mano wan gi yath matieke. Agulu tinde ji ok chwe. Tapenji kata an Nairobi. An mara ma Nairobi ka nang'e Obama. Ikia Obama kuma nitie. Ang'e Obama. Wakamba ni koda agulu go matindo tindo mabeyo malich. An mara matiyo go Nairobi ka nang'e Obama. Ini modho na pi agulu. Ok modho pi agulu. Ema fundra go. Kinena na chwe kinena na chwe kama ni paro nang'o chieng' mona lore mitoka ka mitoka ringo ka mitoka ringo asechikore ata aringa ji nonyiero te ma ji ochung' ka ng'iere to ang'o mochikore ja podi lengri ka kiromne alengo kendo kata ng'wech ok iyombago in ineno mana na chwe san flexible kamoro amora nikech yadh cha sama adhi dala tatiyo gi madala ema fundo kasefundo tatiyo sama an ka tatiyo gi maka an ang'eyo mana deko Bama ema nang'eyo deko gwine to fundo ni kaunda unaifundo ndaladi fundruok ni fundri bang' juma di bang' juma achiel timadhe yath bang' juma achiel koro kati tiek mana higa ariyo higa adek ina sawa to nikech chiemo matindo wachamo sani ema omiyo ng'ato nyalo bedo ni koro fundore kata bang' dweche adi adek kata auchiel gikech gin gi kwiri mang'eny koro kwiri gi emineno ka inyowa ema omiyo sani yudo ka ng'ato tuo koro fundruok no an sani system ma kata sani adwa loko kata yedhe ma amiyo ji gine sani ng'ato nyaka obine mana gi dakuon koseng'iewo modhi fundore go kamiyi yath to koro to yath ni ichwake gi yien iwang' ni ichwake jaga kaka koro gas nyalo chwake maber tapenji gas to odong' in gi jiko adwa ni chwake jiko kadwa ni chwake gas biro royo nago ok bi miyo yien chieg ma ochwiny ing'eni kata mine maniti boka chiemo thoth nyithindo nokwero chiemo nikech owinjo ni gini rach kare chiemo moko chiek maber koro yath be dwa ni kochiek miwinjo muche ma kata jirani winjo ni tang'o matimore e odni owinjo muche ochwiny maber mano e yo monego tigo koro mae system monego watim sani dhano nyalo chango nyaka inyalo yudo kata ka jasukari ochango japresa ochango arthritis ochango Onge wachia wadonga nigi thuolo maduong' kata dakika moko ang'wen kende kama indi. Ang'o kendo ma intiego mitang'e medo kapok orimiyo ji kaka ibiro yudi kaka iwuotho gi kuonde ma intiere. Gima diang' amed matin en korka wach miluongo ni growth. Nangeko ne ji matin diere moro kanyo. Growth en fibroid. To fibroid obiro nikech ng'ama osegik higa 25 kapok onyuol onyalo chako bedo kode. To ok diang' nwa kasre ni ji onyuol anyuola kapok bedo higa 25 ni fibroid biro yudi nikech somo be nyaka watim ang'o? Nyaka wasom. Koro geng'o lothie ni thieth. Nitie yo mwanyalo geng'e ma kata kisegik higni 24 ka. Koro ibiro nitie yedhe mamiyo ma kata ka nodwa donjo. Koro yedhe ka ywere. Koro ok idhi tim ang'o? Ok idhi yude. Koro chieng' midhi nyuol kata inyuol gana ka in gi 32 tiyudo koonge. Kech kosechako bedo e uterus mano rariw mano nyungu mating'o nyathicha emodonge sama osechako bedo ka koro gole tek malich seche moko bedo matek ma koro ka daktari odhi to dhi gole nyaka uterus te manyuol bagni seche moko be gik sama tek ma koro daktari chuno ni nyaka gole to kosegol gi tek kata ka ne gin adi to bas idhi ot sama idhi ot ne gichako mana tin nikech chik be idhi chiki dweche 6 eka inyalo yudo thuolo mondo mi nyuol nikech koro ka usi otim ang'o ochango ok inyal nyuol bang' dwe achiel nikech kimako ich bang' dwe achiel ng'eni usi ka pod ng'ich onge kaka nyathi bet koro fibroid ni en gi sida ka malich matamre dwaro ni ichako chon kisegik higa 24 ng'e ane yo madiang' konyigo mondo mi kata kodwa donjo kanyo mochako bedego ei ng'ato kata higa 25. Onge wache mi jogi kaka yudri gi kaka ginyalo tudre kodi achiel kachiel mondo mi wachik chenro. Erokamano an ayudora osiptal mara ni Dandora Phase 4 Ajuang Herbal Clinic to tarik 5 abedo Mombasa kama ni Rio Club Mombasa tarik 5 dwe ka dwe
Kaduogo Nairobi tarik 6 adhi kamoro ni Nakuru tarik 9. Abedo Kaina Koch kanyo mabede Nakuru. Ka kanyo to tarik 10 abedo kamoro ni Kisumu Nyalenda kamiluongo ni Badis. Ka kanyo to tarik 11 abedo kamoro miluongo ni Oyugi School Base Hotel. Tarik 12 abedo Awendo. Awendo abedo bath Sibling ka supermarket ka ema bede. Ka kanyo adhi Migori. Migori be tarik 14. Ka kanyo to chieng' tarik 10 aduogo Nairobi. Chieng' tarik 23 awuok kendo tarik 24 abedo Siaya Kababa kamiluongo ni Oxygen Hotel. Ka kanyo tadhi kamoro miluongo ni Bondo. Tarik 25 abedo Bondo. Bondo abedo Malaika Hotel. Ka Malaika Hotel tadok Kisumu kendo anuora diriyo. Kisumu achako adok abedo tarik 26 Nyalenda Badis. Tarik 27 achako adok Homa Bay. Abedo Homa Bay tarik 27. Kaina Koch kanyo nitie ofis mwabede. Kata tarik 13 apani nakalo. Tarik 13 bende abedo Homa Bay. Koro Homa Bay adhi diriyo, Kisumu bende adhi diriyo. Onge wache namba ni kaka inyalo yudi koro. Koro kaka inyalo yuda namba na en 0722 56 9564. 0722 56 9564. Nono abiriyo 22 5 6 9 5 6 4. Nono abiriyo 22 5 6 9 5 6 4. Kok kamano idanga time ni jo Kisumu mos kuom tho jaduong' na Nyagwa kamano. Erokamano. Nyawanda, Nyawanda. Nyawandi. Nyawanda. Mos kod mano. Ne jeneno mar Elton kamoro amora ma intiere mano ne en chenro mar Duond Luo kawuono kano ng'iewo weche giko mag tuo mar koyo miluongo ni pneumonia gi dho jongere. Iwinjo kaka itime to bende kaka inyalo geng'e yambe mang'eny fundruok ni mano en gima nitimo kod jaluo. Omiyo oleroni maber ni ka in gi aguchi moro eka koro biro yie mondo mi osang ni yien manyalo fundrigo mondo kwetim go detoxification. Iluongo kamano gi dho jo wasungu kata luoko remo. Luoko remo. Mano e kaka timre ga, mano e kaka watimo gik moko chon kaka nyikwa Ramogi Juan to nodak maber bende onge gima ne tek ahinya. Omiyo ka in gi mang'eny yudo mondo ming'e tudri kod daktari ka endi obiro miyi lerno endo kaka dwarore. An nyinga en Nico Kelo. Erokamano ahinya daktari kuom yudo thuolo mondo mi chopi. Erokamano an be adwoko erokamano ne Chukwu Ramogi kamoro amora ma gintie. Atimo negi ayawo negi higa gi weche maber. Erokamano. Bende kwa Elton ka endi bed kod kinde maber. Erokamano.